kendo ichoke yo machalo kama waneno sani. Ing'eyo ni wasebet gi itilafu mang'eny e uchumi wa chakre higa mokalo kendo higa machielo cha. Koro sirkal nyocha owuok ni gidwaro timo gima iluongo ni expanding the tax base. Tiende ni wayaro net mondo wang'i kuonde ma inyalo yude pesa nikech wase tax karibu gimoro amora minyalo tax. Te jok ma wacho ga tinde nodong' mana ni sirkal biro tax muya ma wayueyo. Kwageno chop ka. Koro mae gin okang' ailago ma sirkal kawo. Koro ng'eyo ni KRA osebedo ka goyo darubini e uchumi te. To ging'iyo ni kuonde mage ma pod nitiere kama nitiere economic activity ni ohala dhi mbele ma gineno ni ginyalo nwang'e gimoro. Koro ging'iyo ahinya kuonde ma gineno ni ji nigi pesa. Sana sana iwacho wach saloon madongo, gin saloon matindo, ging'iyo saloon madongo gi kinyozi madongo aila mantie town Nairobi kae ma jok madhi kuno gin jok man gi pesa. Koro gineno ni kanyo be ginyalo ywaye i net no mondo gimed osuru ma gichoko. Mano king'iye from the side mar KRA. To wan kaka wanene gi oko ka waneno ni as much as sirkal manyo pesa ma mondo ochul godo gope, mondo ochul godo jotich, mondo timgo program mang'eny ma odwaro timo gi national kata county level. Lakini style ma wa medo godo oshuru to style ma be wa expande go nyaka gik machon onge ng'ama ne nyalo paro ni en kama ne KRA nyalo chopi. Nyisi chal mar ochumi wa. Tiende ni wan kod shida mang'eny ahinya ma gima tero sirkal timo gi kailago. Tiende ni nitiere squeeze ma sirkal manyo source mora ma ginyalo yudo mondo omedi. So king'iye from jo KRA to gin gimanyo mana kama ginyalo mede mondo gimedo ushuru ma gitigo. Lakini japiny matiyo ma in mane isave pesa ni moro matin kaka ng'at matiyo kamoro to wacho ni wadhi ayawe onyosi na moro mondo medna mapato mayuda dhigo dala tidhi hinyri nikech king'iyo gima jogi tiyo go sana kwa ng'iyo for instance jo kinyozi gi en stima, en chemicals, en jok mondi kanyo. Gigo te dwaro ga ni sirkal miyo gi services. Ne nitiere ka bech stima ni malo ahinya tineno ka gin gihinyre. To gigo ka ok odok piny but sirkal to dwaro mana choko kuomgi. Tiende ni ng'at moyawo biashara no dhi hinyre ma kwa chako penjo ni higa manyien tibedo ka moko kuomgi nosetho. Moko nitiere kanyo lakini pesa ma giloso onge. So sirkal nyaka ng'i kaka gi balance. Nyaka ging'i ni kama wadwa dhi choke ni ang'o ma wasetimo ne jogi ma biro miyo ohala go dhi mbele. Tang'o ka wadwa choko kuomgi to wabiro choko maromo nade mondo eka kik waneg jok ma tiyo matek mondo chak biashara to wayud wambi. Kenya ne ore nade obadho machalo kama. Ng'eni kata kapok adhi e kaunti ma Migori mondo atudre kod CPA Evans Ogutu.